Yes, ladies and gentlemen, welcome to Nyulo TV, and today Udichema kawuono wan gi story ma very interesting. Udichema kawuono wadwoko ne Nyasaye erokamano ni wayudo thuolo mar timo interview kata bed penjo mag achiel kachiel kod jok mosedak e jela. Achiel kuom jogo mosedak e jela, osedak e jela mokadho higni 5. Adhe moa manye maka wuona bet kode piny adwa na penje wechegi mana machuok. Ageno ni wechegi biro moro to koko moro yawa to wena kata mana comment kanyo mondo inyisa ni next time watim nango tang'o monyalo loso. Anyway, welcome to the interview, ladies and gentlemen. Usiepna? Yes. To chal nade baba? Baba ntie. Kori wacho ni inisedak e jela. Bana jela ng'e gima en sedak matin moromo. Jela en kamoro ma kwa ndanga wacha Kuome. Mak mana kin dangi penja o gimi nyalo gombo penja wa jela ni. Mokwongo gima nyalo kwongo penje wach jela. En ni jela chalo nade? Jela en kare karang'o? En kamidhi yweyo koso ji lemo pile, koso ji dhiga nindo, koso ji dhiga dhia chiemo kanyo? Okay. Jela. Okay, ana sedak e jela higni 5. Inisedak e jela higni 5. Dueche 8. To nakwonga dak e jela mar yweyo. Nitie jela mar yweyo. Pod yweyo ka berberie. Poko yudi gi makosa. Pod in achich, pod ichich kodi, tiende ni in e remand. In e remand. Mani luongo ni remand. Remand en kama omaki oko. To keli itamori yie case. Itamori yie case. Koro pod wacho ni semake to tamori yie. Jomoko dhogi tek, we wakiti kacho nema kadang' odhi oyie ndalo moko 14. 14 days. Alafu chaki duogi kendi chaki penji. Iye timo case koso iye makosa. Na iye timo case. Tiende ni mano pod in e remand. Koro ibo kati timo na case higni 10. To in e remand. Sama in e remand no, iyweyo. En jela mar yweyo. Chiema ti yweyo tini bete kanyo, koro be ni chiemo no racho chal nade, koro kiki penji ng'ato. In e remand. Timi gimiluongo ni bond. Kinyalo yudo bond en gima ichulo ni pesa kalore case ni no ing'e ni uzito ne rom nade. To gima ne timo. Timi bond marom kode. Gimiluongo ni cash bill. Cash bill emigolo tidhi timo case ka en gi oko. Koro in dala ino oko tibiro timo case court, lakini kionge pesa no in e remand yweyo kanyo, ok idhi tich, sirikal ok chande ni dhi tich. To chieng' mane tema mane case loi. Chieng' no nyaka koro tweyi. Kori tweyi. Koro tweyi. Sama ni in e remand. Ok irwako lep jela. Irwako lep mag dala. Sama in kose tweyi, koro irwako lep jela. Iluongo ni zebra kinguru. Idonjo koro iluongo ni zebra kunguru. Koro in gir sirikal. Koro in mwandu sirikal. In mwandu sirikal koro. To seche kato ne in mwandu ng'ama iluongo ni Kenya Police. Ma koro kawe kech Kenya Police ok nyal dak kodi andalo go te. Koro idhi riwi gi joka, machiegni gi joka. Joma koro seri makosa ka. Awinji maber. Koro miluongo ni jela. Mano koro jela iye kucho. Yes. Koro iluongo ka jo remand ni yore. Jo wafungwa ni yore. Wafungwa rwako uniform. Kanyo ibiro yudo ni jo remand to rwaki. Irwako nanga ni mier, makani irwako mewuotho kuri nono. Mano koro pod in free. Jo remand pod ni free. Mana free iye kanyo i remand kanyo, to kin free mar idho akuta ni dhi oko. Okay. Makitemo dhi oko to mano kendo koro negi. Mano negi. Koro mano. Koro kiusetweyi, tin mwandu sirikal. In koro nyaka koro ng'eni in kama nade, nyaka ng'eni to in ng'a. Ikwani. Ok rwak lewni mag dala ka nikech kihepo inyalo ringo. Inyalo ruri gi jopiny. Joko. To kihepo miri gi joko tek yudo, to kinguru no yot yudo nikech ineni gi mabor.
Ineni gi mabor. Kiguru en nanga maneno gi mabor, miyo en nanga mar kite biro mar white black kama. To riedo. Oh. Zebra. Mane kiguru. Koro in koro tiji en koro kiti e jela, in koro osetui kata tumna higni 10, ibiro tiyo tich malore gi kama otweyi. Ji tiyo e jela. Ji tiyo sana tich mar jela en kama. Kotweyi higni 5 kaduogo chien, ibiro tiyo e jela miluongo ni Annex Medium. Yeah. Kotweyi jela, kotweyi higni 6-7 kadhi mbele, ibiro tweyi main prison. Ine main jela maduong', jela kubwa, ok nya tweyi koro higni go jela matin. Iki pod ng'eny. Koro ka in higni 30, nyaka chieng' giduogo nyaka higni 5, tigoli koro iteri e jela matin. Jela matin en jela mar dala. O mar gweng'u. En ok gweng' kata gweng'u, lakini jela matin, jela en jela moko matindo. Unyalo rado gi joraia, inyalo neno maisha ma oko, to kotweyi higni ma 7 kadhi mbele go, pod ok ine oko. Higni mang'eny pod ok ine oko. Ok ine oko, nikech inyalo bedo gi paro marach, inyalo gombo lal. Nikech higni go ng'eny mana kitho to na we. Mano wach malit manade no ya. Mano. Ka pinyo nitiere machielo, inyalo pinja thuolo. Bas, adwa ni mondo apenji ni question mar namba 2. Chimb jela ka. Koro wawuoye jokunguru ma koro oserwakni gi lewni. Jokunguru. Koro wadhi e kinguru. Koro adwa ni wawuoye jela ka. Wawere gi jorumanda. Wadhi e kinguru, mano koro wafungwa. Chiemo mar jela chalo nade, koso uyudo, how do you find mane idonjo? Yes. The first day ni experience ni nobedo nade kod chiemb kanyo? To ing'iyo go nade? Asewinjo mbekni mang'eny, jela chiembe rach, jela kenang'o, pimna nikech in to koro isebedo kanyo. Pimna mondo awinje gini matut. Okay, aduoko erokamano Mr. Nyulo. Chiemo mar jela mokwongo, okay, an okwongo maka jela motera jela moro ni Siaya Prison. Kanotera to atieko 4 days. Kapok abilo gimoro amora. Nikech ne an gi pesa moro matin nasungora. Nisungori ni koro kidwar chiemb jela. Chamo gigo. Chang'na dhi wuok mapiyo. Idhi gola. Ok anya chamo gigo, na dhi chiemo dala. To kaka plan mag Nyasaye bedo pogore gi mag dhano.